18 kanyo mantie sigana machielo koda Orangi iwacho ni ja Kenya mabende kata wache ja Kenya haya nyinge Cholo Abdullah mabende ja Kenya mabende tudo kanyo kod monj manotimne piny Amerika ma itiso kanyo ni 9/11 gino manotimore iwacho ni nomake higa mar 2019 mano ka entiere pinyno mano mar Philippines e boma moro matin ahinya man gi ji mohewo 55,000 nene kata kod bunde mar pistol mano pong' kanyo kod risasi kachiel koda ka miruti mane entiere godo kod gik mamoko bende mane wacho ni nyalo bedo kata ka iloso godo kata machalo kod maka mag bom mabende biro kacha ni tiyo godo e gik mopogore opogore nyaka sani jal makamae ochor winjo kata ng'eto mare mano ka oseyie kanyo mondo mi koro oyud legal representation kata iwacho ni kata jogo manyalo loso e loe ka koro sani ochopo kama idhi chiwne ng'eto makende. Jalni to osetud ka gi weche mag njore ka niwacho ni en njore mineno ka chal mana gi njore manotimre ma 9/11 ma US to kano make kanotere nonego otere do to nodagi ni en okodwa lawyer kata okodwa jalno mabro kedo ne ratiche to nowacho ni en okone ka legal system ma US nyalo konye makoro maga gik manomiyo koro nodagi koro iwacho ni kaeri onego bed ni tweye ka life imprisonment mano kolure gi ketho mosedonjne godo 6 makoro adek kuomgi kende nyalo miye life imprisonment makoro nyaka bed ni magi gik makoro dhi obed piny mong'iyo moneno ni kaeri kuma koro chopo ni onego bed ni amako lawyer to koro iwacho ni notudore gi weche mag Al-Shabaab ma koro investigation kanotim makoro noyude ka en ja Al-Shabaab makoro nomake gwenge mag e piny ma Philippines kucho makoro kanomake to notere do ma US kuchocho. Iwacho ni to kata kanomake ok nodagi no cooperate gi jogo manomake gi jo FBI ma iwacho ni bang' kanosedonjo Al-Shabaab mano higa mar 2015 no train kaka jalno ma jalweny ma koro bang'e ne mano dhi e piny ma Philippines ma kendo notiegore kaka jariemb ndege ma koro iwacho ni jotelo mag Al-Shabaab mano finance mondo dhi otim njore machal kamano koro waluwo sigana ni mondo wawinjane ni obro dhi nade. Nyakoro mo jwang' mano isomene ite mar 18 kaya gazeti ite ma iye ka entiere machinglo mantiere ite mar 23 kato bang'e amoranga ni ite mokwongo kanse lang' miwa paro ma entiere godo kata moneno kar ka ite mokwongo mar gazet mar The Standard machinglo mantiere kar ka really I'm not part of Ruto's government. Ng'ato bete kom ka jubete jariembe ng'ama beto oko nitie microphone moro mano oko ka nitie ng'ama ochung' piny ka ma ywe bende kona gimineno kar ka Joyce imbi nyakona kata janeno imbi nyakona mari mineno kar ka ng'ama obete kom no bet tiende ni e kom ka moro beno bedo mana koro ka ng'a ok dwa bete kom or bure chal ka gima osemake osebane tol moro kacho mako wiye to de ng'ato moro ma chalo mana de ng'ato moro ma obet piny ka ng'ano miya paro en o smile kanyo en weche mowachogo en tekno yudo mogo machinglo neno ka koseketo Ogai Raila Odinga ka gi jatend piny William Ruto ka erika koro gin jogo matayo sirikal kata kamano to waneno ka jatend Ogai Raila Odinga ema ni mbele en ema en nyime Ruto sani ni e back seat an paro moro nye an go ni Kenya ka sani wan gi ker adek kata jotend piny adek wan gi William Ruto ma en ema koro en official ma weche mag sirikal kidwaro to en ema odhiye
kata kamano nitie ji ariyo toke ka mana achiel kuom gi en Raila Odinga ma koro nyose kelo joge sirikal ma koro konyo sirikal konyo William Ruto riembo sirikal. Kata kamano to nitiere ng'ato ka ma wiwa wilgo mano ker machon Uhuru Kenyatta, embe en ka picha ni emo kogole but embe entiere ei mix ma jogi ma embe onego mede kar mano pacha, embe onego mede ka omiye space ni kamoro kae. Mato ng'amo mi picha machala edha ni janeno modong to koro waweni mondo mi imbi miwa pachi imbe kaka janeno wasechuo ma jondiko osewache kar ka achiel kachiel ka ngisomo weche mantiere ite kanyo gin weche mag IBC madhi nyime kaachiel koda ka weche mag nonro mabende yangre kar ka ni gin ang'o mane owuok tugo manotim chieng' Jumapil ka bende range kar ka osewach ni pesa manochoki ne ochoke e yo machal nade. Nitie gimoro Ansel mane jok moko ok understand kata ji ne ok winj maber ahinya ka rango wite mar 47 e gazet mar Daily Nation nitie kama ne Hussein Mohamed gini loso odiochieng' manyoro giwacho kacha omenda mano choki milion 6.4 iwacho ni stadium kobedo sold out tiende nang'o ka iwache ok omi federation thuolo mar uso 100% kata tamalo 100 mag kombe duto mantiere alap karkacha debed ni en adier gima oganda wacho ni ero ne owuondwa ni gini en sold out kata tickets mamoko ne ni kanye kuom 2022 mara 2022 mano mara machielo mano mantiere bathe ka ang'wane machielo mantiere piny karka mano mar Hussein Mohamed gini karka Ansel kanya madane mondo mi imiya paro mabende nyabedo kaka irange achiel kachiel iwacho ni kuok bende ne Mashemeji Derby mabiro chieng' weekend mawachomo ka sani oganda jokenya wacho ni ero tu kodwa sold out nitiere ni gina gidwa ni 22 ne te obed kacha kar jo Gabona dhi bet kure ka jokenya osenyiewo tickets jo hapa jo Uganda emo kwinj tie sold out nitiere percentage miwenega visiting team depending gi size ma stadium kin gi stadium mar wawach kaka ma Manchester United men ga 75 gi wiye iyudo ka about 3 to 5,000 iwenega visiting team nikech mago gin ga reserved ma kata mana home supporters ok nyanyiewo kidhi nyiewo tickets go tinyisi ni mago ok nyanyiewo magi wenega visiting team ma mondo market to gine makendo geusi mana en winjruok mosega keti nikech kata mana nitiere percentage mar revenue mochoki makendo dhi nega visiting team makoro pesa mochok no ok dhi nega home team te percentage nitiere moro madhi nega visiting team to moro nitie madong' ne home team makoro samoro iyudo ka inyisi ni tickets were sold out tiyudo ka nitie jok monyiewo ticket to nok obiro mano be nitiere kanyo makoro samoro inyapenjo to koro ka ticket was sold out aneno kombe moko ni nono kwani jogi no sell out ang'o ng'eni ticket koseusi to kinya kendo dhi tiuso ne ng'ato kendo mano rule ma oketga mondo mibadhi kik bedie nikech nitiere achudhe moko be mosedonjo manyiewo ga ticket mang'eny then odhi resell at a higher price koro mane tie sold out kin gi stadium ma 22,000 kaka iwachono inyalo yudo ka 2,000 kama iwene visiting team mamano koro jowa ma jo Kenya onego winji Mashemeji Derby kaka biro poni bro us tickets ma wach ni ati koro tickets are sold out mano koro ibro yudo ka nitiere percentage miwene ka gore home team yudo ka most of the tickets bro dhine fans mag gor mana matine mabro dhine FC Leopards ka Leopards ema home team to gore mabro yudo short ilongo nango short side of the stick matene gine mag fans ibo bedo matin lapno to ken neutral ground kaka yudo kaka semi-finals kata finals mag okombe dhi a national stadium tipogega 50-50 ipogega 50-50 yudo ka waneno kata mana ka koro Champions League final yudo kaka nus pap gin fans mag one team nus pap and fans mag one team koro nyaka wang'e kaka metrics go tiyo ok ochalte ken kata mana friendly tiyo ka en friendly depending gi nature ma friendly podi bedo ka home team ema podi imiyo kata mana ido ka koro mano samoro kata ka ntiere organizing kambi ma organize kambi no nyalo decide nango ni wapog gini marom kata
since ni team moro ni ranking ne ni malo gine magi yud pesa moro maduong' moloyo jomamoko. Koro mage gik manyalo anyalo wacho ne jo Kenya ni nitiere kaka metrics go tiyo kamano koro jo koro ing'eyo kendo mano gima watemo koni kanyo kitemo rango kacho kik ilaw ahinya kiwacho ni ero pesa ni kare koro ochoke marom nade ji mochopo achal nade mano wacho ni wach mag transparency mane gilose e wiye kar ka nitiere wach machielo nitiere wuod luo ma bende ne owito ngimane mawuoka karachuonyo iwacho ni en ote mamedo or mag lit kod kuyo ne anyuola mag Agonda Lukio ma bende ne en jatugo masulu ahinya mano mar Luo Union e kinde machon kanyo kane nitiere kanyo kod iwacho ni kano gocho kanyo higa mar 1970 ka to bang'e wuok odhi Kenya Breweries masani ong'ere kaka Tusker wacho ka opoye kanyo kaka jatugo achiel kuom jotugo masulu ahinya mane omiyo oganda mathoth bende ohero adhula pacho ka nowito ngimane chieng' Jumapil ka entiere kaunti ma Kisumu kane oyudo thieth mare owito ngimane kod higni 72 ibiro pare kod johera mag adhula ahinya jogo manonene kata manowinje kinde mane ogocho. Jalni to aneno ka en jalni ma ok ne en ng'at mayot we wach adhula no mondi somo be nosomo ka ma en nosomo mana Alliance ndika nosomo Alliance Boys kae nodhi India mano manyo tiegruok ne ma college ma iwacho ni nen besides bedo jatugo mar opira kendo nen accountant ma koro maeri en challenge maduong' ahinya ne footballers wa ma Kenya ka nikech yudo ka footballers wa ma Kenya ka ng'ato en mana gi certificate ne ma high school kata en gi certificate ma primary but ok weche mag somo gi to iyudo ok ober ahinya koro nyaka wabed gi ma en ranyisi maber iwacho ni ne role model ne jotugo kata kamano life ne ma tugo tiwacho ni en midfielder ma no provide assist ne loyo free kicks iwacho ni en achiel kuom jotugo ma sulwe ma Kenya osebedo go ma kipime gi mamoko kaka isewacho notugo ne Kenya Breweries machon ma koro sani tindi luongo ni Tusker FC gi Luo Union squad ma bang'e koro nobiro bedo Gor Mahia gi time moko bende notugo ne koro mage tribute ma koro igolo ka iwacho ni moko be kuomgi kinde mane gitugo notugo gi James Sianga gini William Chege Ouma Daniel Nicodemus gini Ruth Odhiambo Gor Stephen Yongo Edward Kiza gi joma moko mage jok mane gitugo godo kendo notiyo ne Ministry of Education bende nitiere kaka notudore gi weche mag somo Kenya kabe makoro he was a proper role model kana en balance en a career man but sports kone ne nitiere weche mag somo gi bende nosiro koro maeri en awacho ni Kenya ok lose former player to lose jalno ma nyithindo madongo sani kata jotugo madongo sani nyalo ng'iyo to wacho ni maeri en kaka dwaro bedo ok ni kakoro an jatugo an e adhula to ni adhula no kende mamako somo be pod anyalo somo pod anyalo konyo Kenya gi weche mamoko kaka sani koro waneno Mariga timo ni ok no en jatugo sani koro donjo federation okonyo federation erokamano ahinya ndio weche mathoth mapotiere kar ka ng'eni ang' warangi kapod warito nene twak mokwongo ka wachako kar kae nitie ite mokwongo mantiere kar kae gazet mar The Standard kata kamano nyakoro mojong ite kanyo ka isomo gazet mar Nation ang' isom iwinje omi johera mag Gor Mahia CM kod johera mag FC kudhi kacha tubakite pa tuto kombe idhi lonu stadium no okunuti godo nyaka tuke mag chan room nikech wacho ka jochan ka ochopo to rango ka nitie kombe moto kite mobao yae odhi chalo nade ikinde mag nitiere kar ka mana yiego gazet mar The Standard below average CS iwacho ni en underwhelming mano ka irange kanyo e ite ni mokwongo kendo mae kama gintiere koro gigo mathoth mabende wacho ka ni osebedo kanyo ka timore answer iwacho ni moko kuom gigo ero gin magi mago mantiere kar ka nitiere up north gik matimore
obila ma bende osechwal kwan mag jomosenee kalure kod monj mag Al-Shabab mana juma mokalo Kenya ka kod mamoko. Weche to thoth ka cabinet secretary kata mana jagoro mungire jatend migao mano Kipchumba Murkomen notere weche mag arita, nogole sports nogole weche mag tugo gi weche mag rowere, koro notere weche mag arita, ma performance mare to kiwacho adier compare gi Kindiki notiyo Kindiki no make sure ni nyithi gwenge mane nyithindo ok ne nya dhi sikul nikech lweny, nyithindo ne dhi sikul. Kata kamano gwenge waneno ka lweny osechako tuke kendo, ne waneno ka jo-Turkana nomonj kanyo ma dhogi nokwal, Samburu be nyicho chako monji, gwenge mag Baringo kocha lwenje pod nitie, gi weche mamoko kata mana gwenge mag Narok lweny ne nitie, Transmara boda ma Kisii gi Masai lweny nyicho tuke, makoro en lweny koni gi kocha mag Kindiki gane wuok to lweny go ne waneno ka nosebiro piny, makoro sani waneno ka kendo lwenje go kendo medore. Pod waneno ka bende weche mag abductions bende pod isego sirikal. Of course waneno ka gisedok piny, abductions osedok piny, kata kamano to gin gik mano happen ka ene manene migao no. Gi weche mamoko ne waneno obila moro bende nyochielo achiela jal moro ka Ongware kocha gi bunde monego. Koro magi gik ma inyalo penj ni to kom momiye ni kom ni bede noinge omanyne kom moromo kode, nikech sport kaza to naneno kok norach ahinya. Dibede ni jatend piny nokete kata ka nikech en osiep, nikech nitie kaka gitudore emomiyo nomiye ka kod nodwaro ng'at onyalo geno. To kata ka en ng'at monyalo geno, kitang'e ni ma to docket ma ok onya miyo ng'ata, to koro nomiyo ng'at ma underperform onego chekane mondo nikech mana kinde mane ne en jatend migao mag wuoth aparo, ne waneno ka ne iseye gi weche mag kaka JKIA chwer gi weche mamoko, airports ni situation marach, nderni ok be ahinya gi weche mamoko. Koro dibede ni ma shida ni okela interior kendo nyalo bedo nang'o. Erokamano ahinya. Kawakawo yweyo masani, mana paro jod bura odok e otende mane gichieme, gidok e otende giweyo kar romo margi ma oyiedhi mane nitiere Bunge Towers, awacho ma ot manyadhi mane oyang' kar ka. To koro clerk mar od bura Samuel Njoroge wacho ni ute kata mag romo go koro onge, omiyo moko dhi romo Mombasa, moko wuok dhi romo moko kuom otende ma bende ondik kar ka nitiere kanyo hotels ma komiti osebedo kacha ka rome machiegni ka oting'o 4 Points by Sheraton, mano mayudore JKIA, nitiere Hilton Gardens Inn mayudore Mombasa Road, kaachiel koda ka Holiday Inn kod Two Rivers Mall, mano mantiere kar ka. Iwacho ni oganda gi osebedo jod bura mae kama gisebedo ka gidhiye, to gik ma gilose bende nitie ma gi jopiny. Debo ni ot mangima cha te jod bura bedo mana gi ofise gi to onge gima long'o ma ginya bedo kaka buche, pod itiyo kod omenda e dhi otende kod mathoth ma pontiere kar kae. Giwacho mari mogik. Dhi otende to samoro nyalo chuni ni dhi hotel nikech nitiere gik maka retreats, midwa tere staff ni, mago gik ma wang'e ni samoro timore kata mana e kembe ma watiye gi. Koro mato koro komiti. Koro shida ma en ni koro komiti ma gitero ni ema koro nego non ni tere nang'o. Kata kamano to iyudo ka otende mitero gi gin otende mag jiwegi, to sirikal nigo otende ma debe ni ginyalo timo gimiluongo ni intersale, ma pesa wuok kuom bad migao achiel ka dhi e bad migao, mano ng'eni ok nen marach ahinya. To ka gimiye ni gitero ne jogo jowegi ting'eni kendo mana taxpayer ma kendo inyore kae. To jatend piny nosingo ne jo Kenya nang'o ni cost mar measures, achiel kuom measures monego kaw mar reducing cost expenditure ma Kenya ka en nang'o ni buche mag sirikal kata mana committees mag sirikal kik rome otende ahinya, ma mano koro singo ma kendo aneno ka poko ochopo kaeri. Erokamano ahinya Ansel. Kanyo madano keto e giko mag nono mag gazet okinyi ma kawuono. Kwano obed compulsory e skunde koso oteme machanade? Ma twak ma joisuduor biro go sani. An awacho ni kwano obed compulsory. Ma e reasoning na. Sirikal dwaro 60% STEM.
at least 60% STEM. Kisegolo kwano e language mar science. Sciences moko gi idwa dhi timo nade kisegolo kwano. 60% no sirikal dhi mite nade kisegolo kwano. Koro bedi kama ndo winja to paka manya koro mujwang chakre sani nyaka marom kanyo sa 2:30 mangu choko winjane chenro maga manja kom manyien mano mara IBC. Aniga klopa solo ja kisumo kanya kwa mo fyonya kachisango anga welwet Joyce Oduor bukelo ntwa kwa kamano Rich Masani. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Rikodwa tich ang'wen tarik 27 e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod jalony John Ochieng ka okoloni matut kotenore kod tuo mar dangni mag paro. Penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. Neni rango okang' ma cham kod buya dongo go e seche ma itiyo kod kwiri nego buya. Kwiri nego buya moko tiyo maber mana kalore gi okang' ma buya odonge. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwe tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycles. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world.
To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka. Kamwabro budho manyanga. Kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Manera Movie TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Somb kwano okochuno Nyakwara Mugejwang mano e thuon wach mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Kinyi makawuono ahinya kotudore koda milome manogola koda migawo mar somo e pacho kae ni somb kwano bro bedo achiel kuom kit somo ma okochuno ni jopuonjre ma bro bedo kawuok e grade mar 9 to dhi e grade mar 10 mano higa manyien ka mano e pioneer class mano mar competency based curriculum kata lai manyien mar somo mosebedo kwatiyo godo e pacho kae. Paro makamae mano mar koso keto kit somo mano mar kwano kaka somo ma ochuno en paro makoro osebedo kanyolo paro mopogore opogore ka jomoko wacho ni golo kit somo mar kwano kaka achiel kuom somo ma okochuno biro miyo jopuonjre timo makare ahinya ka bende kaluore kod jatatije maduong' mano mar KICD e pacho kae nowacho ni negi kawo okang' makamano kaluore ni e kinde mokalo chien kata lai machon mar somo mano mar 844 nyithindo okosebedo ka timo maber e kit somo mar kwano mano makoro osemiyo ka mono nyithindo mar mondo me kik tim subjects magihero kata kik tim tich magihero kaluore kod rema e subject mar kwano mane momiyo migawo mar somo no kawo okang' mar mondo me ni koro jopuonjre mabro bedo ka dhi e grade 10 koro kik kawo kwano kaka somo ma ochuno koro ginyalo kawo kwano kata ginyalo weyo kawo kwano to magi duto timore e kinde ma migawo onogo mar somo bende koro jiwo jopuonjre manitiere e grade mar 9 madhi e grade mar 10 mano higa mokalo mar mondo mi giduto kata atamalo 60 kuomgi otema STEM mano weche ma utudore kod science, technology, engineering and mathematics to e kinde makoro iwacho ni kwano okochuno bende gibro bedo kod nyalo mar yudo atamalo 60 mar jopuonjre mabro bedo ka specialize e STEM e grade mar 10 kosebro bedo yo machalo nade. Nyakwara Mugejwang mae twak mabo bedo godo okinyi makawuono to twak maket kod mae okabedo godo kenda kalore na bo bedo kod wela reyo kata kamano wendo mokwongo mano Maureen Okala jalonyi weche mag somo monega bed godo e studio marwa e county ma Nairobi kapoko chopo obro bedo ka oriwore kodwa saa saya e kinde modhi mbele kod twak marwa kata kamano e studio marwa e county ma Kisumu okinyi makawuono antiere kae kod jagoro mar Kupet bade ma Kisumu mano Zablon Awange oyawre Awange ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni twak oyawre Joyce Oduor achiew maber Kisumu kama kae piny ng'ich koth chwe mathin thin to kata kamano waseru maber county ma Kisumu machiegni twak okinyi makawuono kata Nairobi kae bende koyo ng'ich koth osechwe kata kamano podi penya ng'ich matin arwakini twak ni machiegni Nyakwara Mugejwang bende kawo thuolo makende mar rwake twak unyalo bedo thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 23600
Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi awinjane report manolosnwa juma mokalo kod jafwambo marwa Simfros Okinda kamano loso koda jatelo maduong' ka KICD Charles Ong'ondo kotudore koda keto kit somo mar kwano kaka mano ma ok ochuno e grade mar 10. We wawinjane monde. Somo yango chenro mar somo e senior school paro mopogore osebedo kanyuolore ahinya kotenore kod rem keto kit somo mar kwano mochuno ne jopuonjre duto. Aneno ni ng'ikruok dhi bet mondo kik kwano bed subject minyalo yiera mo compulsory nikech kwano serve e areas mang'eny. Ka nyathi bere kwano we otim kwano nikech mane gima dhi miye chiemo, to ka kwano no neno ka pekne to nyalo drop kwano no to dhi gi gima ber. Riwruok mar miduse pachoka Institute of Engineers of Kenya lero ni ogimor ni kwano ok en achiel kuom kit somo mochuno ma jopuonjre senior school duto dhi somo. Okang' ma giwacho ni dhi kelo achiedh nade pachoka kama jopuonjre dhi bedo gi rem e ikruok ne chiche mag tije oko tok tieko somo. Ne wayudo thuolo mar loso kod jata tije maduong' mar KICD Ngire Charles Ong'ondo e wi wach kwano ni. Pinje ma okogo onge piny machuno nyathi timo gimoro ma ok noyiero nodwa timo. Ong'ondo lero ni kwano ma japuonjre osetimo e kind grade mokwongo nyaka 9 orome mar bedo gi ng'eyo kwano manyalo konyo e ngimane mapile ka pile. Jo STEM gi bed injinia mar ndara, bed injinia mar taya, bed injinia mar lewni, textile, joma loso nwa udi, joma loso na ndara, joma loso nwa tado. Jogo ne chawa paro ni jogo nyaka tim kwano nikech oluwore gi gima gidwa timo. Bas nitie joma dwa timo gik mwaluongo ni humanities, gik maluwore gi kido gi dongruok mag dhano. Kanyo ting'o historia, kanyo ting'o wach Nyasaye, religious education, kanyo ting'o gima chalo business studies, kanyo ting'o geografia. Gigi ne wawacho ni ok ochuno koro ni mondo ng'ato tim kwano. Nitie jopuonjre ma dhi yiero ni en koro gima odwa timo gin gima luongo ni arts and sports. Odwa dhi goro, odwa dhi wer, odwa dhi timo sports. Kwano ma gisetimo chien ka oromo gi ginyalo wuothogo. Kopogore kod skunde sekondar machon, Ong'ondo wacho ni senior school chal kod somo e kuonde tiegruok mamalo kendo japuonjre ka japuonjre biro yiero gima chunye morgo. For example, nyathi odhi yiero subject miluongo ni business studies. Business studies ng'e ni nyaka kwano moko donje iye. Nitie ng'ama dhi timo gimiluongo ni computer studies. Nitie ng'ama dhi timo physics miluongo ni sports ni. Donge sport gi kwano moro iye kanyo. Koro miyo kik ji par ni nika koro wawacho ni kwano compulsory to ni oonge kamoro amora ma kendo ma ng'ato nene kwano. Omedo ni nonro margi thoth jopuonjre bwo lai machon mar 844 ne reme kwano. Nyithindo 70% nwang'o D kata marach ne D. To sama isenwang'o D cha, ing'eno oketho ni gima nidwa timo ngadho mamalo. Otasi miago e skul no bende olilo. Omiene chilo moro midwa dago nyaka chieng' makata nyikwa chiwo bende dani mikasa wa sikul ruok de kari ni chodho mana die kwano ni chodho mana i. To 40% chodho mana i. Sama nyithindo dhi ketho higni 3 ni gitimo gini to ok gidwar kato gidhi ginwang'e i, gidhi ginwang'e dino. Ang'o ma mono miyo nyithindo gi thuolo mondo tim gima ne giyiero ma chiemo nyalo konyogi e ngimagi. KICD orwako paro mathoth ma giseyudo e wi wachni kendo singo mar biro nono matut kendo keto lokruok mowinjore kapok jopuonjre ochako somo higa manyien. Simfros Okinda, Ramogi TV. Haya, nyakwara mugejong bende chwal nwa pachi kotudore koda koso keto kwano kaka somo ma in compulsory senior secondary school. Sa Zablona Wange jagoro mar Kupeta bade ma Kisumu ka intere county ma Kisumu kanya ng'eni bende sebedo japuonja kuom kinde malach. Paro makoro migawo mar somo biro godo mano mar keto kwano kaka subject moko chuno. En paro makare kosini nene nado kaka chiel kuom jopuonje montiere gode pacho kaya Wange. Pero kamano Joyce, paro ma migawo ma somo biro godo mar ni koro kwano obed gimoro miluongo ni optional kata ni ok ochuno ahinya, en paro ma ok onego bed ni biro sani. En conversation ma kata kane wan gi gimiluongo ni county dialogue on CBC reforms kendo nwadhi wabedo gi national dialogue on CBC reforms, ne ogikelo paro no kanyo. En gima wawinje kana mana ka ng'ane dwa wuok Principal Secretary mar migawo ma somo iluongo ni Professor Bilio Kipsang
owuok kanyo wile otere department mar immigration to kelnwa principal secretary manyien ni Professor Bitoko. Wawacho ni conversation ni en tricky nikech CBC sani wane gimiluongo ni transition. Seche ma wanie transition yo kone obedo watimo experiments mang'eny. Nwachako gi experiments kane CBC ochakre to nwaneno kaka tabuge manindiko gi KICD moko ne nigi makosa mang'eny ma wan jo kaka union ema ne wagoyo koko ba makosa go moko oloki. Kendo kaka union wamedo goyo koko ni subjects minigi timo go ne thoth ne gin 14. Ba CB ba migao masomo no duoko piny subjects go sani gin 9. To kata ka niduoko subjects piny kwano nokomul. Gima sani kwano otimo ni jotend migao kata jotend sectors meke somo ok wanyal ng'eyo magikedo gi kwano seriously. Wang'eyo ni kwano en ngima to en mokonyowa gi critical thinking. To koro kwal keto ni nyithindo madhi chope klas 10 kata grade 10. Grade 10 no pare ni en form 2 machon. To form 2 machon no ne nyathi be pok ong'eyo kata gi subjects mane gidhi yiero ga form 3 ng'eny gi ne gin ga confused ma wan jopuonj ema ne wa guide giga. Koro wach mar kwano ni chon nok time A level. Wasewinjo ka ji wacho nok time A level. Wayie ni nok time A level, but ne nitie gimiluongo ni general paper ka nok itim science subjects kata nitimo chemistry, physics, biology manen rare to ne nitie general paper manyaka ng'irome gi kwano matin. Kani chope mbalariany to kitimo kwano okitim kwano nwan gi common unit maniluongo ni maths 100 ema be nyaka watim kata sani mago gik manitie. To wapar kendo ni kochone system manokadho ma 763 jopuonj mane nyithindo ne timo kwano up to form 4 to nyithindo mane wuok e form 4 kadhi e class form 5 kata class 11 nena paga dek ne gin nyithindo ma ne gin jok moko ma osani no yudo ka gisetegno koro chako manyo careers madhi. To nyithindo mwatero mwagole JSS grade 9 ma koro dwaro dhi e grade 10 senior secondary school. Nyithindo gi ng'eny gi pok ong'eyo nikech wan gi ariyo. Wan e transition mar CBC to wan e pioneer group mar CBC ma osebedo gi challenges mathoth. Part of the challenges gi en ni jopuonj osebedo ko onge. Kane wagoyo koko nondik jopuonj 46,000 ma intern to koro sani kendo no med 20,000 mek jo sciences. Koro nyathi mabe nokotieg maber e kwano kata e subjects mang'eny okinyal dhi wacho ne ni koro kwano ni en one of the things bigolo. To kang'adi matina wange. Remember be ni wan gi vision 2030. Kang'adi matina wange nyaka sani kiwinjo kanyo mana kaka jatatije maduong' mano mar KICD Charles Ong'ondo noloso e kinde mane wapenje kotudore kod okang' mano mar golo kwano kaka achiel kuom subjects ma ochuno e senior school kata grade mar 10. Nowacho ni kwano ma nyathi osesomo kochakore grade 1 nyaka grade 9 ni orome mar mondo mi koro ne kaka onyalo konyre go e ngimane ma kata wacho ni somo e senior school ket kod somo e kuonde tiegruok mamalo e pacho kae. Bende paro ni kwano ma ipuonjo e kind grade mokwongo nyaka grade mar 9 oromo ma nyalo konyo ng'ato e ngimane duto awange kapod an kuomi. Criteria mane jatend KICD Charles Ong'ondo tiyo go mondo wach ni kwano noromo. Remember ni measurements and evaluation mar CBC en very confusing. Othago parents wa mang'eny, jonyuol wa mang'eny. Kama janyuol ondik ni nyathine ni achieve expectation, approach expectation, janyuol ok nyal ng'eyo ka nyathini bere kwano kata bere subjects moko. Kendo awinjo ka Dr. Ong'ondo owacho nang'o ni nyithindo mang'eny ne yudo D and E e kwano ni. Koro mae momiyo koro mondo wakonygi kik giyud D and E wagol kwano ni. Wadwaro paro nigi ni chon e system ma 763 manentie division 1, 2, 3, 4 e form 4 e class 12 ne nitie nyaka gimiluongo ni F fail. Koro ni nyalo yudo division 1, 2, 3, 4. Ng'ama no yudo division 4 noko fail. Ng'ama no fail nindiko ni mana ni fail. Same then timre kata A level. Ne nitie principal, subsidiary gi fail. To e KCSE ni ng'ama yudo A, B, C, D, E ni poko rem. E ni ka nyathi orem tinyalo ndikne ni F. Waonge gimiluongo ni fail. Nikech objectives mar puonjo nyathi wa achieve. Kata be no yudo E kata no yudo A. En levels mar achieving those objectives emopogore. Koro ok wanyalo wacho ni ng'ato kano yudo E ni koro ng'ani orem, koro wagol subjects ni.
Wano and we are missing the target. Nitie objectives mane waketo mar puonjo long term objectives gi specific objectives. The specific objectives nwadoro achieve a class kanyo gi after 4 years. But the long term objectives en gima dhi konyo nyathini e ngimane. Koro wang'e ni there is pure maths gi applied maths. Koro mane kwadwaro golo kwano ni nyithindo gi osepuonji gi pure maths moromo kose applied maths. Nikech applied maths ni ema dhi konyo nyathini e ngimane. To koweyo kwano e klas 9 ni koro kochopo klas 10 konya dhi timo kwano. Obiro rado gi kwano in various forms. Kwano en menace moro makata kidwaro weye ok ibi weye. Kidhi timo courses kata obed mana ni timo mana Kiswahili gi history tido doctor ma masters. Nitie gima iluongo ni statistics gi quantitative techniques. Mago duto oting'o mana kwano kamano. Koro wawacho ni kik watim mistake mar golo kwano nikech KCSE sani ni mitimo ma idhi gol higa manyien ka wadurwako jo CBC gi. KCSE ni e kwano nosepoge diriyo. Ne nitie alternative A gi the real kwano. To yudo ka nyithindo mang'eny be pok nokodhi e moro luongo ni general mathematics mane KCD obiro go koro nek ne ginene nek ne examine general mathematics gi pure mathematics. Pod nyithindo mang'eny ne timo mana pure mathematics. To ndalo mane wasomo kan wachako 844 one kate sciences nintiega physical science and applied sciences. To physical science, I mean the pure sciences and the applied and physical sciences. So the pure sciences go jine yudoga di. Manono komono physical sciences to be wiped away, but in the one gi pure chemistry, pure physics, pure biology. Makata watch pure no goal. To pod nyithindo ne kolo ne nyalo yero. Wangi kaka wanyalo keto kwano ni mo compulsory nyaka class 12. From class 12 kae eka nyathi nyalo gine ne bang'e. To kwa gole agola sani to wabro ketho ni nyithindo gi gimoro, to wabro ketho ni Kenya nikech pinje ma Dr. Omondo wachogo ng'eny gi gin pinje ma ose develop. One pode kwa dwaro dhi Vision 2030. Vision 2030 sani kore kao ne higa ma 2025. Wadongi higni abich mondo wachop Vision 2030. To kata ka ngwachope bang higni abich no podo kane ka wabro bedo industrialized. Nikech kata piny duoka e king'iyo onge industries manyien mose bedo created apart from moko kaka make boda kata moko mag kaka rego mogo. Koro for the sake of the Vision 2030 wangi kaka wanyalo transit the CBC banyaka uchope mbarariany banyithindo mokwongo graduate eka koro wawachi ni kara waseneno kamae koro wagol kwanoni. To kapod wathagre wangi ni jowete wa oko. Adwa ni mak na paro no gi kanyo wendo na machielo mano Morino Kal jalonyeche mag somo en bendo sechope studio kayo kinyi makawuono mar mondo mi oriwre kodwa e twak mar mondo mi en bendo ngiso ni kaka jalonyeche mag somo e pacho kae somb kwano koso bedo mochune pacho kae korka kori Morini nene yo machalo nade mokwongo yaure kendo machiegni twak ichiu nade. Chieo maber Joyce agolo nyasairo kamano kendo poda paro ne joramo nyikwara mogi ni hera na mahero gi agodo pokorumo podi hero gi kamano yes. Watu wako tudore kod gino mane migao mar somo wacho ni somb kwano oko chuno ahinya nyato ni jopuonjre mawuok e grade mar 9 kadhi e grade mar 10 wang'e ni gine pioneer class iwicho kanyo kaka Zablon Awange oseloso jagoro mar Kupet bade ma Kisumu wacho ni golo kwano kaka sani kaka achiel kuom subjects moko chuno ken gino makare ber ka koro ing'iyo ane ni pioneer class ni gibo bedo ka gitimo nang'o eka mbaka maka maesche moke kinde mokalo chien inyalo kele kendo in kaka jalonyeche mag somo parti ko tudore koda som kwano oko chuno. Joyce kolongo ni pioneer it means ni gine ma watiyo kodgi mondo wa discover e kore kaini to ang'ono giri ma are possible ting'eni pioneer class ni gise chandore nikech gine ma kwang'iyo chien pesa ni koro gichope grade 9 but ka wang'iyo chien kuchocho tiyudo ka nyithindo gieki gise kale mang'eny ahinya wasetemo kodgi kaka wanyalo tiyo kodgi mondo wa implement CBC to mang'eny maricho sebetie ting'eni koro kech koro gine magichalo kaka materials me kwa mwetiyo go de lab mondo mitimo go experiment koro ginenda taneno ni nikech CBC is here to stay bet king'eni en dweny ma wasegoyo makano chakore to CBC ni ok nen gima wadwaro kabisa to wafwenyo kenda kwayo ni mondo wabed gi kue more chunywa ni it is here to stay koro ng'eni kosebedo ni en gima koro nyaka timre
to chuno ni nyaka koro wamany ni to gin yore mage ma wa fix godo kata watudo godo nuts morem gwiko mondo koro obed gima wanyalo bero ma ok wapar kaka wanyalo dok chien. You understand? Koro on that note, anyalo bende paro gimoro matin masomo e curriculum development. Inyiso wani mondo mi itim curriculum development nyaka i prioritize gimiluongo ni need. To Joyce, piny oselokore. Koro lokruok mar piny emomiyo yudo ka jok ma timo curriculum designs mondo mi somo med bedo e pinje. Nikech ing'eni gigi kiwa adopt gi kata kuom pinje mineno ka osedhi mbele kaka Mr. Awange wacho no iro. Koro mondo mi gigi obi mondo otimre, jo maloso curriculum bet to wacho ni kalure gi kaka dwaro chal e piny moselokore sani, ang'owa monego bed ni watimo mondo mi gigi otimre. Joyce, mind mane antiere godo chon kata design manoketi gi subjects manoket chon ka, king'iyo adiera critically sani iyudo ka lokruok mar piny osemiyo nyaka koro wan bende wa adapt to change. We asomo matin paro ni bas moro wacho ni be transformed, yani lokuru pachu, lokreuru gi kaka paro bende dhi ka lokore. You understand? Koro an gi nenda kaka janyuol kendo gi kaka ng'atno molonye weche somo to gi bende kaka neno kaka piny medo lokore. Chuno mana ni nyaka wamany kaka wa adapt to the curriculum momiwa sani, education system momiwa sani, so that wayud ka walosi obedo gima beta. Omiyo gi kora aneno ni nyathi kama koro gisechope ma koro pioneer class nyiri, as much as wanyalo dwaro process, ting'eno kwa nyal chung kar tiendo ko wacho ni odhi mos kata mondo gole. Wacho ni the first thing manyaka wayie ni it is here to stay, CBC is here to stay. Koro gikora I feel ni nyathi ma ochako somo e PP1 kuchocho, by the time akoro chope grade magintiere sani mar 9 mondo mi gidhi 10, oseyudo basic knowledge e maths ka. Na winjo ka dudhaw gokinyi kwano pesa. Joyce wachope piny makata pesa sani ok ikwan, wantiere gi M-Pesa services. Do nyaka ikwane bori. Joyce, kata kama interact gi pesa tindi, to jaking'e kaka igo kwano mariek. Fine, mane omiyo ka koro wachopo nyaka in a place sani in the current world. May even talking of artificial intelligence. Tiwinjo ka inyiso wani bro chopa time makata mana gik motimo physically gi. You understand? Innovations osebiro to a point makoro these things makoro dhibedo ka tiyo ne dhano. You get? I was shocked ka aneno kata mana in town kai. Ji osechaka nyaka transport akiana luongi ni dummies, akiana luong nango. Imiyo dummy instruction to wuotho ka distribute chai hotel. So I'm imagining such a world, Joyce, and then pod one word pull ourselves back kwa wacho ni this and this should not happen. Bed king ni nyathi nyalo keto ni somo maths, Joyce. Any grade 1 kachacha to ready maths ni okohere. Tinyiso ni pillars mag CBC ginango: critical thinking, problem solving, creativity and imagination, gik machalo kamago. Koro wawe dhano mondo bed gi space mar mondo mi gitim ang'owa gitiye gi mind gi. Ok gik mane Vasco da Gama osome maths ka ema podi keto wagodo sani. Ti struggle gi maths ni Joyce. He struggled so much ma by the end of the day, yes, Mr. Wange wacho ni iyudo tende ni you went through the curriculum. But keta sani koro atime kata mana a simple math mar ja form 1, I will still not to bigeni morin magi duto timore kinde ma migao nogo mar somo sani koro dwaro ni kaber to atamalo 60 mago mag jopuonjre manitiere grade 9 sani bobo bedo ka dhie grade 10 mano higa manyien otima ne kit somo kata okaw pathway mano mar STEM mano mar science, technology, engineering and mathematics to kwano nitiere kanyo kogol kwano bede atamalo 60 ni nyalo yuda diera. Kogol kwano kaka compulsory subject, that is. I am sure ni obro yudore. Nikech Joyce, remember ni kata wankano adhige form 1, yes, watimo kwano ne en compulsory. But yudo ka by the time makata koro awe kwano koro watch about other subjects. Sama ji choose gacha. Yudo ka still kata kane manen biology and physics, nikech mondo meeting physics you must also be very good in maths. You understand? But yudo ka nyathi kende eno wuon emoseng'iyo ni kwano ni tabere.
abro time to that point. Kikiwe ni nyithi Kenya gin nyithindo mofu ahinya ma giduto te gidhi ringo kwano. They will not. But this is a case makoro wamiyo gi opportunity mondo mi nyathi ka nyathi otim gima berne, gima yotne, nikech Joyce nyathi ko timo gima berne ma yotne, nyathi no dhi to timo maber malich moloyo ka wakawo gik moko to wathung'o godo nyithindo. Otimo kwano to at the end of the day morne amura. Udwa wacho gani kwano morna. You understand? Kiswahili morna. Gik machalo kamago. But ka en gima en godo gi interest Joyce. To koro en jukumu mar janyuol gi japuonj mondo kony nyathi so that gimo hero cha omaki amaka motegno. Nyathi ni nyalo create his or her own world. Gigi mohero niri moloyo kitere tera ya oyore ya wadhi kode wan watimo maths to maths ka to nyathini sincerely speaking gimo pick from this thing to ongi. In fact ichando chunye malich. You frustrate nyathi for no reason. So I'm thinking ni basic knowledge moyude maths ja can just help. Mosomo ko chakore PP1 yes. Yake grade 9 nyalo konye Joyce. And remember King'iyo chondewa, they never went to school, but they still counted money. Ne pod ging'iyo kata mana measurements, ng'ini magorogoro. Apimo godo mena. You understand? So for basic knowledge, me I'm okay. But thunga nyathini nyaka tima kwano, nyaka idhi form 4, nyaka idhi university. Joyce pinye moselokore. Gik mane Vasco da Gama weyo, koro nego beni wawere godo. To wang'iyo ni to kaka piny medo dhi mbele wan to wa change e yo mane pinje kaka America gin gise change wan pod wan koni pod wuoyo mang'eny wadwa ni mondo kik wasudi wachunga kar tiendwa. CBC is here to stay. So let us just try and find a way mawa make godo these things obed better. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo amor kalore ni ntiere kod paro mopogore kod kata mano mara wange kalore ni migawo mochung'ne kata KICD bende wacho ni pod ibo med kawo pacha kata jopiny kata jonyuol kotudore kod paro makama kata kamano wange kaduoki twaka okinyi makawuono nyaka sani mana penjo mabenda penjo morin kae ni migawo mar somo dwaro mar mondo mi atamalo 60 mag jopuonjre manitiere grade 9 gi timane kit somo kata gi kawo pathway mano mar STEM ma ochuno kanyo mar mondo mi ng'ato otim kwano to golo kwano kaka subject ma ochuno bende nyalo miyo gichopo atamalo 60 makoro jiwo jopuonjre mar mondo mi otim STEM gigo ma otudore kod wechego mag engineering. Wang'e ni STEM nitiere kanyo kod science, technology, engineering kachiel kod kata kwano. Awangi erokamano Joyce. Atamalo 60% magidwaro no be pod tin. To kata STEM no king'iyo maber mathematics pod nitie. To kar kwano kar maths no ba kokete optional to jo STEM go ng'eny gi be nyalo ringo kata kwano no to dhi timo kata mo subjects ma onge kwano kaka biology, chemistry kata geography, biology, chemistry kata gi physics, such like things. To wang'eyo ni kwano en gima konyo gi miluongo ni transfer of knowledge. Transfer of knowledge nyiso ni subjects moyudo kaini nyalo tiyo koni. Kwano no gik subjects mipuonje geography kata cross sections, statistics, gik mipuonje biology, graph, drawing of graphs ng'eny across the sections of subjects mang'eny. To kwang'iyo maber to onego wang'e ni nyithindo gi okreme kwano nikech gifuo. Gireme kwano nikech seche moko syllabus no be emokolos maber, seche moko methodology ema itiyogo marach. Emomiyo Japan nobiro boriwre gi Kenya through JICA bawal kelo gimoro miluongo ni semester. Semester gima tiego jopuonj kinde ka kinde, season after every season, April, August kata gi December. Manyiso gi kaka inyalo puonj the science subjects. Onego wapar kaka wanyalo keto gimoro kaka semester no ma osechakre bende JSS mondo wang'i kaka wanyalo keto kwano ni more friendly. Pinje ma ok oseketo subjects ka subject very friendly and nyathi ema learn kaka CBC ni dwaro nyathi ema discover gik manyien. To kata kamano nyathi ma jahigni 15 me nyathi ma awagi kiwacho no nego be nikete awagi kiwacho no nego be nikete more friendly onego be nikete more friendly yo machalo nade mar mondo mi obed gino ma nyathi timo to time komoro ok no time ni en gino ma seche moko chune god.
For instance, sani waneno kane igolo 844, kane igolo 763, subjects make form 5 gi form 6 emano kele lower classes make form 1 to form 4. Magi form 6 natime form 3. To be sani kolo kaki igolo 844 ni waseno gi class 10 gi class 11 emokete class 6. Koro sani kiyudo ka nyathi bedo introduced to gik moko ma more complex. To seche moko mebedo introduced to gik moko ma more complex go, gik moko ma simple kapok lan. Poda wacho ni KICD ema timo makosa ni nyithiwagi. Gilos curriculum moro madhi bedo friendly to nyithindogi. To kata ka tek to wabed gi kwano diriyo. Wabed gi alternative A gi the pure kwano. Moro ma jok madwaro dhi endelea gi kwano to nyalo endelea godo. To moro ni to benyo bedo kwano madhi konyo nyithindo up to class 12. Kik wagole chuth ni koro wakao kwano wawito. But wanyalo kete e divisions ariyo, e categories ariyo. Ma nyithindo ma ok dhi kao pathway madhi gi kwano to nyaka tim kwano nikech kwano ni ibro dide. Kata jok matimo sports ki ng'iyo ni seche moko sports ma gitugo go nitie kaka gibro tiyo gi kwano no kata ka gidolo goal e angle moro. Jo rugby, jo basketball, mago duto gin kwano. Koro wang'i kaka wanyalo loso kwano ni madhi bedo applied gi nyithiwa areas magidhi yiero. To kata pathway no anasewacho ni sani pod en very early for them to decide. Kata parents poko decide negi. To emomiyo wakelo conversations mek dialogue county gi national mondo wang'i kaka wanyalo konyo transition. But kwano kende ok nyis ni koro ng'ato kadwaro develop as a country kata as an individual ni koro kiweyo kwano tibro develop. Mano pod ibro bedo gi shida mathoth nikech kata jauso e chiro chande kakia kwano kaka iduoko pesa to obro bedo gi lal mang'eny loss. Ja pikipiki kata ng'at matimo hande mar uso peremende koko ng'eyo kwano. Emomiyo kwano ni nyaka wakete to wachune to wakete more friendly moro monyalo konyo ng'ato. Waseneno jok moko man gi talent nikech CBC en talent competency based. Jok moko nigi talent to osedhi mbele ba ultimo degree e mbalariany. Ka giwuok oko to gibiro ka gin gi knowledge makata gik magitimo ineno ka dhi maber moloyo wetegi manok osomo. Anyiso example ji kaka Wahu ma jawer. Wahu ni en gi degree e kwano. To king'iyo kaka osebet ko wer gi kaka loso ngimane mar wer, iyudo ka opogore gi jomoko manoko timo, manoko chopo e mbalariany. Ka riwre gi jaode miluongo ni Nameless manotimo architecture. Ma is just an example of jomoko mwaneno ka gima tiegruok e sector mopogre dhi to konyogi e lifestyle moro ma giyiero. To kwa ng'iyo closer home, Tanzania gi Uganda. Tanzania nigi A level, Uganda nigi A level. Tanzania pok owito kwano, timo kwano nyaka form 4. E form 5 gi form 6 ema koro giyiero. Gichala gi system machoncha to gin gi gimiluongo ni CBC. Gin gi CBC to it's under Tanzania Institute of Education. Matimo maber. Koro kwa dwaro ni watim comparative analysis. Wangi gik moko ma third world countries timo, to wangi gik moko ma counties mose develop kaka Singapore kata China no timo. China oko emphasize language ahinya. Want waketo language kai, we need it nikech we need English to communicate. To China no emphasize STEM. Masani gine magi rival America kata Europe timo infrastructure worldwide. Koro wadwaro ni wan kaka Kenya wabed gi situation moko ma ji ok depend on tije mebedo employment. Tije michuli gi mindiki gi sani onge Kenya kae. Tich ma biro konyowa en tich moro ma STEM ma ng'ato kosestimo STEM ni to nyalo create employment for himself. To mae ema koro kwano nyaka donjie to nyaka chune gi thuon, particularly gimiluongo ni applied kwano ni. Kikwagole nikech wadwaro ng'iyo ni waonge jopuonj mang'eny moromo kata wadwaro neno ni pok wandiko jopuonj mang'eny. Wonego wang'i kaka wa improve on the CBC, particularly on the teaching and methodology mar kwano as a subject ma nyithindo gi nyalo timo nyaka class 12, whether odhi luwo pathway ma is related to kwano or not, but for the benefit mar society as a whole. Ai wacho kanyo makare ahinya. To bende penjo mamoko maneno ka jonino magwa penjo ni kaponono ni ng'ato kata nyathi oweyo timo kwano to koro okao pathway mano mar STEM, ang'o mabro timore? Bende nitiere kod chance mano mar dok chien koseweyo kata kamano? Mago moko kuom penjo maneno ka Nyakwara Mugiajwang chwalo no kinyi makawuono. Adwara kaw yeyo madundo managi sani kaduogo abobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo kik idhi mabor. Discover
faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Challenges moko machielo en kaka bao kelli customers dwaro moriere. To suppliers moko gikelo mobam moko moriere. Bao mobam mondo iuse midoge duok pesa cha bedo tabu. Mach moro bende no ochalo gima liel matin e kitchen marwa. Koro mae mano mi adhi atimo ang'o adhi abedo kod paro ni no I need to have an insurance. Mach nyalo wuok sa saya. Samoro nyalo bedo matek kionge okumba mar mach mwaluongo ni fire insurance. I would advise any other business owner to go for the CAC insurance cover. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Gopek Center gi mar pi bang' dweche adek mondo irang kuonde ma obarore, kuonde ma otuch kata chilo manyalo chido pi. Kinde ma inyiewo tangi mar pi, yie tangi motegno mabiro ting'o pi makare kendo mabiro dak aming'a. Gi Power Tank kik ibed kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank olos kod gigo mantiere rang'iny mar gigo miloso gi gik ma ikane chiemo. Feel and chill with the Power Tank. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Machiegni kendo nyakwara Mugejo wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod somb kwano ok ochuno koso nego bed mochuno asingoni nabo bedo ka somo moko kuom ote ma ochwalo no okinyi makawuono. Ote makamago adwa na somgi achiel kachiel mar mondo mi awinja ne pachi kamora mora ma ineno. Waja ote Millicent wacho ni Joyce somo masani otamo wanga. Ere kaka kwano ok ochuno e senior school? Kwano ema ichiemo godo kata e yor ohala. Wach senior school no tek. Ote machielo Pama Nyargosito Faith ngisa ka ni Joyce Oduor jogi osebagowa gi somo mar CBC nikech onge kaka ginyalo wacho ne kwano is not compulsory, yet kwano itiyogo kamora mora. Afadhali degi wach ni subject moro mopogore gi kwano. Vitalis Ochieng wuod game karari wacho ni Joyce Oduor adonjo kodi e chenro gi sani, wacho kanyo ni jogo walo sana to mano e gimo chuno kabisa. Onge ohala madetema ka onge kwano. Kenya kara ochomo kanye.
Odhi mbele kwacho ni weuru wuondowa kamago emane somo moko moket mbele. Koro sani to ang'o ma oselokore. Amor kaluwo twak kodu nyaka giko e kaunti ma Siaya koni. Kato mar Madhenge Kato wacho ni kwano ochuno pare. Jogi dhi ketho gini. Ote machielo Nyar Kodero Bara wacho ni somo mar CBC ni tek kara. Kwano nyaka bedi nikech onge gima inyalo timo ma okigo kwano. Odongo Wuda Sembo Jangoma wacho ni somb kwano no achon nikech gimoro amora dwaro kwano obedo hala kata tije mag accountants. Koro kanyo to kik giloki asedonjo chon Asembo got bondo kai. Atendo Kalebo wacho ni ayie gi parono an kwano ne akia kendo kaka japuonj ne chuna kode e kaka ne omedo bedo makiae. Odhi mbele kwacho ni kendo ne omiyo ok nadwara nyaka japuonjno an kwano nochaya marach. Let it not be compulsory. Haya, mano ote mar Atendo Kaleba. Amos Mbago bende wacho ni koso kwano e somo mano chalo gi nego somb nyithindwa. Akuku Tieno mar Thimlicho Hinga Migori County ng'isa ka ni Joyce penjna wange ni to ka nyathi oweyo kwano to mbele career path okaw engineering nyathino dhi timo nang'o. To ka oduoko penjo to oduoke machuoka mondo wek bagowa gi winjo. Haya. Mano Akuku Tieno mano mar Thimlicho Hinga Migori County. Obila Shemotho bende wacho ka ni greetings Joyce aluo twaka kendo amoro. Ng'isa ka ni Joyce mathematics is the basic unit of life. Mondo idagi odhi mbele kowacho nyaka igo kwano. Duoko change e ohala dwaro kwano. Tiyo gi pesa dwaro kwano. Timo budget ot dwaro kwano. Kata otek kamano to nyaka nyithi school time. Instead of golo kwano oko to omed jopuonj kwano mondo nyithindo. Aya. Ote no rumo gi kanyo. Aya, mano ote, mano maro Bila Shemotho. Mechwalo ote magi Nyakora Mugia Jwanga, abro bedo kasomo gi, wacho kayo mondo nyithindo ong'e malong'o. Jopuonj kwano bende nyaka bed lovely, kendo giket kwano olomba jopuonjre. Mago moko kuom ote ma Nyakora Mugia Jwang chwalo nwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makauno. Kapok wadhire penjo ma Akuku Tieno penjo wange no Morin, kantiere korka kori. Winjo moko kuom penjo mopogore opogore ma joneno magwa bende koro penjo. Kata kamano, jomoko wacho ni kaluore kod kaka kwano ok ne ber negi nomiyo okohero nyaka japuonj weche makamagi kwa ng'iyo senior secondary school kachiel kod career pathways ma nyithindo bro bedo ka yiero bed mano mar arts and sports sciences, social sciences kachiel kod kata mano mar STEM. Matine ni art and sports sciences, social sciences gin onge tudruok moro amora ma ginyalo bedo godo kod kwano kose kaluore kod kwano ma nyathi osesomo chakre PP1 nyaka grade mar 9 orome monyalo apply obede arts and sports sciences kata social sciences. Morin. This thing my penjo mi penjo no omiya paro kane adonje mbalariany to ne watimo kwano first year kanyo ero nitiere subjects moko ma kwano like to niluongo gi ni mathematics for social scientists nikech koro ikawo path mar timo social sciences to iyudo ka mana gima ne Mr. Wange wacho cha gin friendly ma inyalo relate kodgi gik matimore in real life. Koro niyudo kane otemo suggest wach moro mar ni pure mathematics and applied mathematics. To gima an bende natemo wacho nikech gima wacho no is very true. To yudo ka janeno moro wacho ni kwano ne miyo japuonj no joge kendo kaka japuonj ne medo chune gi kwano e kaka no medo bedo nyaka japuonj no koro okodwa kwano japuonj bende okodwa. Ting'eni gini ne miyo nyithindo mang'eny Joyce no weyo school nikech jopuonj gi bende nigi objectives to meet gi subjects mar kwano mane gipuonjoni. Koro the more nyathi ok winji kwano the more mogo nyathi to the more you end up ni lose nyaka nyathini. So ka ochopo kar sama koro timo these other subjects mag social sciences gieki
nitiere geography, history, gik machalo kamago. Iyudo ka kwano mano sipuonj at the basic level cha onyalo konyo Joyce kendo maber kabisa. To mana ka otim gima niwinjo ka Mr. Wange wacho niya, make it more friendly, do another side of it ma is on applied. Tiende ni a daily life marwa with the basic information mani yudo, how can you apply this? Nikech ng'e maber kinyisowa niya, mondo mi nyathi obed otim choices mag subjects gieki, ong'iyo ni what is my career aspiration. Idwa ni mondo nyathi consider nyaka interest mar nyathi to gi ability mar nyathini to do these things. You get? Koro kanyo ero ema ang' nomi pod aduoga chaka wacho kendo ni the first thing manyaka accept ni CBC is here to stay. How do we make it better so that ng'at mokao the career path mag timo social sciences ja and odwaro maths mondo mi apply kai mondo mi subject neni bende mondo otimre ne nyaka yud a way ma this thing blend maber, olose maber ma pod odhi meet objective kata somo mosomo cha dhi chopo ne kare, dhi winjore ne mobendo ochop in a point monyalo apply ye in real life situation kode. But kwa wacho ni kwano is a must, manyako bede the pure way mar timo kwano mar winjo kana nyise ni buge mag marketing ka you know, we are going to lose it. Joyce, wabro tero a very big number of nyithindo a system mar ni mondo gitima kwano to wadhi end up ni oku achieve the objective monego beni wa achieve. Ema mi bende dinjo kana nyisi siche kania kwano kise nyathi kosetimo the basic part of it, Joyce nyathini is able to go. Gima duong' ka eni wami nyithindo giki nafas mar mondo giwuoth gi gima gihero. To ang'eyo maber ni sirikal mowuoye ni Mr. Wange is really suggesting a very good thing. Wasebedo ka wasuggest so many things as kane wadhi mbele gi CBC. Tingeni sirikal is not keen to apply these things. KICD ok bibiro to nyise ni koro wadwa keto applied math for social scientists. Kata jok makoro kao these are the different kind of path. You understand? Therefore, eseche magin bende koro gibiro to ginyiswa ni math is optional. What do you do gi nyathini? Nikech gimatemo wacho kae ni wakau adiera mar ni mae gima sirikal omiyowa. What do we do with it? Kau nyathini path mochoose no ero konya mondo mi owak gi path no ero. But goyo koko, complaining, ok ni wa complain marach. It is our right to complain and say ni gik mwaneno giki they need a change. But they are not going to do it, Joyce. So what option are you having? Make lemon from the lemonade mumicha. You understand? Mano is the biggest thing matemo communicate. Mondo mi nyithiwa gieki bende oneni nikech on the other hand nyathi bende bro feel ni maybe sirikal okawana fuo emomiyo ok giketa a path, give me a choices to make. Therefore I don't belong to the class of jok manyalo timo maths. So this is my class. You know that classification motim no ero. But nyathi ema no choose kata gi janyuol kata gi japuonj. Actually jopuonje makoro dhi choose ne nyithindo gigi something very sad. Nikech ing'eyo nitiere kaka itimo assessment cha. Kaka isebedo ga ki perform ema dhi amua ni to which path are you taking. You understand? So out of that en koro jukumu mar janyuol mondo mi okony nyathine ni to a point magima nyathine ni dhi choose to nyisa nyathine ni this thing may say choose. Adwa konyi mondi wake out mondo ikela penjo machielo morin ting mar janyuol en mane nikech wang'eyo ni kochakore tam mar 2 ema jopuonjre manitiere grade mar 9 bro bedo ka yiero pathways magidwaro matinde ni kinde ma wang'e ni juma mabiro juma manyien ibo bed ka iloro skunde holiday ma janyuol nitiere godo mano April holiday ma janyuol nitiere kod nyathine ot kacha nitiere kod ting mane mano mar bedo piny kod nyathine mar mondo mi gipor wach ewi pathway ma nyathine dwa kawo. Joyce janyuol nigi ting maduong'. Nyathi kosedhi school ing'e maber sani kaka itimo nigi assessment. Results tindi kelo ni assessment, meet expectation, exceeding, what. Koro ing'e ni magi gik ma at the end of the day ka nyithindo osetimo penj to magi gik ma sirikal tiyo godo to nyiso nyathini in ja maths, in ja history. You understand? Koro nikech janyuol yudo ka karka oonge gi teko mar decide ni nyathine ni onego bed ni
okao path mane. Iyudo ka at the end of the day nyithindo dhi bedo grouped according to kaka nyathi sebedo ga ka perform. Ng'e maber ni assessment ni time ma results gi kiwuok and 20 and then 60. You get. To one thing mabende wiwa will niya, along the way nyithindo gintiga moko ma improve ga. Nyathi pache medo ga yawre kako medo dongo makata nyathi manoko hero maths PP1 to kako medo songo to ochako change ohero maths ni. Nyathi moro bende no hero maths to kako medo dongo to koro maths ni chako joge kaka janeno muwuoyo cha. Koro yudo ka janyuol nigi ting ka mar ng'iyo ni to nyathina ni results mosebedo ko present giki akonye gode yo mane at the time akoro sirikal bro bedo ni oseyiero ni nyathina ni sirikal o classify ni nyathina ni is supposed to go there. Tadoga wacho kendo ni okapar ka it's a very big difference nikech kata mana dire mane jitimo KCPE ka max nyathi emane determine kata mana school ma nyathi dhiye. School ma nyathi dhiye emane determine subject ma nyathi dhi timo kachacha. Nitiere skunde moko ma intiere day school to yudo kata mana facilities mag mondo mini team gik monego bene timo maybe watching with issues kata to do with the laboratory. Yudo ka infrastructures moko ne onge. Koro odhi to keto nyathi in a way ma nyathi is not able to timo gik monego bene di not timo at the end of the day. So keep aduko penjo ni ting mar janyuol. En mar neno ni nyathini ni seche ma pod osomo ma pod entiere poko o choose pathway mare to konye so that subjects gi kotimo to timo gi in a way riwru gi japuonj, collaboration between the teacher and the parent so that nyathini ri ojiwe from the word go ma odongo ka otegno e gik motimo gi. Kaponono ni chunyi moro ne paro kata nyathina ni I expect ni chieng' moro bed na engineer. Ting'eni foundation mibro weye kacha, mibro miye kacha cha, ema biro miyo to yudo kokao pathway ma dini gombo kata ma chieng' moro maybe no senyisi nikech tedo ginge kaka getindo ng'ato nyathi mam anado bedo japuonj. So it is upon you as a janyuol mondo mi ikony nyathi at this early stage. Ma by the time akoro bro dhi senior secondary school to yudo ka marks mane obedo god assessed ka no se achieve gi nikech maka ka gik madhi bedo used to determine nyathini ni orie kon mane to pathway mane ma odhi kao in the system mochiw. So it's a bit complicated but akwa jonyuol mondo jonyuol bed uangalifu kabisa nikech pod anuoyo CBC is here to stay. Koro ni wewe kung'ang'ana na mtoto wako. Thuolo marwa okinyi makawuone ma dhikarumo. Kata kamano Zablo na wange kabiro kuomi. Adwa ni iduok penjo makamae kachiel kod wach ni mogik ka watieko okinyi makawuono. Akuko tieno mar thim licho inga Migori County. Nogisa ka ni Joyce penj na wange. Ni toka nyathi oweyo kwano to mbele career path okaw engineering. Nyathino dhi timo nang'o kachiel kod wach ni mogik awange. Rokamano Joyce Oduro, ayie gi paro maliu ma Morino kalo kelo kanyo no. Ni kwano okwanyal ringo kuome. Kata wabe kano wadhi university, nwatimo kumo ni unit milugo niko maths 100. To japenjo mopenjo from Migori no, owacho gima sebet kagoyo koko kata ka wacha adier. Ni ng'ato nyithindo gi pod tindo, onyalo weyo kwano at higa 15 ka ene grade 9 kata par. To bang'e kodhi mbele to yudo sin pathway mokawo cha. Course modwaro dhi timo dwaro kwano bang'e koro imiye shida emomiyo wawacho ni kik wawe kwano idwaro kamoro amora kata ng'ato dwaro dhi bedo engineer kata ng'ato dwaro dhi bedo a priest kucha be bro ichuno ni kidhi kwano sadaka to nyaka ibed ni ing'eyo mana kaka inyalo kwano sadaka maber kido bedo jakuo ido kwalo bengi nyaka ing'e kaka inyalo kwalo pesa go bang' upogo kuom jokuoge mane obiro kwalo bengi no koro kwano en gimoro ma we can flee but we can never run away from koro kwa bet piny to wang'i kaka wanyalo guide nyithindo gi mondo wane kaka waketo kwano bedo friendly nikech jok moko kaka Professor Ngire the late Ngire Professor Bethel Ogot magi jok manochako ka jopuonj maths and physics to kane koro change ni koro dhi timo history to ni neno kaka no knowledge mar kwano cha nokonye baino bedo pioneer historian mokonyo piny mar Afrika oketo Afrika e map mar piny mangima nikech wach tiyo gi research methods e history ma wacho ni wan gi history wa koro karka kwano kae we cannot wacho ni nyathi nyalo weyo kwano at a grade 10 to koro nyalo dhi timo courses nitie courses moko mane nitie 844 kata 760 to polgin tie CBC
courses gi ng'eny gi dwaro mana kwano. Kane wadhi e university, applied and technical subjects, apart from sciences, applied and technical subjects ne dwaro mana maths compulsory. Kata business, kidwaro timo CPA, gima ning'iyo ga maduong' en for you to do CPA you must have a C+ in English and a C+ in maths. Nokong'i kata accounting kata commerce mitimo piny kocha. To kata chone subjects kaka agriculture gidigi ne onge A level. Ninyalo ga dhi university to itimo agriculture kane itimo ga kwano, biology, maths, biology, chemistry kata maths, physics, chemistry. Noro mitimo agriculture. Mano nyiso ni nitie courses moko ma pod wakano is CBC kai. We might not even need them sani. One beni wa emphasize kwano. Nikech kwano ni emi dwar kamora amora. Courses moko inyalo timo mbele whether itimo gi secondary or not. Computer science okochuno ni nyaka itim computer secondary. To kikadhe kwano, mano ng'at manyalo timo computer science kata mbalariany. Koro wang'i kaka wanyalo keto kwano ni more effective, reliable and friendly. Jopuonj bende ong'i kaka ginyalo keto nyithindo mondo oher kwano. Mano emone obeden conversation at work mwatimo sani. To ok ni wagolo kwano to nyathi to dhi ng'iyo mbele to i realize ni kwano mana weyocha kara idware sani. It will be too late. Wasaneno kata TEC kai jopuonj moko dwaro puonjo subjects moko to realize ni no weyo subject moro piny kacha. Kako dog bo time sani krotek. Churi no dhi mana bridging course kata dhi or register one course kende mondo ko team subject. We do not want to regret bang'e nikech watimo experiments gi nyithindo wangi. To seche mwatimo experiments gi nyithindo wagi, we are wasting a whole generation. To parents man gi nyalo timo gimiluongo ni education tourism. Sani waseneno ka jonyuol mang'eny ogolo nyithindgi e CBC otero international curriculum. Mae is a bad motive nikech ka ok wanyal consume sombwa nikech watimo experiments to nyithindo gi ng'eny gi wasewacho ni tiegruok mane long'o mane giyudo ne onge nikech kane watero kanyo ne watero jopuonj JSS moromo ma yudo ka japuonj physics, japuonj Kiswahili mane puonjo kwano kata japuonj physics puonjo history. Koro kwa wacho ni nyathini mane ok otieg maber ni owe kwane e class 10. We are wasting our generation. Conversation ni onego wachake after 2030. Okay, conversation ma onego time sani. It's a conversation ma whose time has not come. We uru kwano kama entieno. Jok manorem kwano kikelo wanikoro gidwa gore gi kwano. E sector masani wantieni. Erokamano ahinya Zablon Wange, mane jagoro mar Kupet bade ma Kisumu kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mondo ichop Kisumu kono wabed kod twak otudore koda som kwano ok ochuno. Mori nami 30 seconds wachni mogik ka watiek igolo wakae. Ayie gi Mr. Wange. Mana mapiyo piyo. Conversation ni onego bed ni imake matek. It is owacho ni its time has not yet come mar mondo mi ogol kwano. Yeah, so if it can be looked into under bed mamor mak manani flexibility nikech it is here to stay. Erokamano. Yes. Erokamano ahinya Morino Kal jalony weche mag somo kuom in bende kawo thuolo mari mar mondo mi bi ibed kodwa e twak maket kod Manyakwara Mugia Jwang. In bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono nyaka wachope giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ote magi bende aneno agoyo mos. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng kanchiel kod Engineer Lazaro Kanyambo. Erokamano ahinya kuom chwalonwa ote magi okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugia Jwang okinyi ma kawuono bende podi wabro bedo ka wadhi achiel kachiel mano Kenya School of Insurance mayudore kar dak ma South Sea bore Nairobi kae. Kama odiochieng' ma kawuono Lilian Wanjiku mawuok e kaunti ma Kirinyaga, Robert Akumu Asembo mawuok e kaunti ma Busia kaachiel kod Sol Simiyu Wasilwa mawuok e kaunti ma Bungoma gine ji adek miyo bed ka idayo doggi mar mondo mi openjgi penjo makoni kod kocha kotudore kod pong'o lemo mar jakom manyiena mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Parni chenro makamano osebedo ka dhi nyime chakre wuok tich mar jumane kendo kawuono chieng' tich adek odiochieng' mogik mibo bed ka idayo dho jogo madwaro bedo jakom manyien mar IEBC. Wabo bedo ka wadhi kuro achiel kachiel sa asaya kowuok sani e kinde makoro giikore mar chako dayo dho Lilian Wanjiku mawuok e kaunti ma Kirinyaga okinyi ma kawuono. Kata kamano Nyakwara Mugia Jwang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi jai lieta kik idhi mabor. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Shukran. Watim kama kaudera irwaki, kausuka munditwe, walim namchumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. E namni, wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benitiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Sunflower en kit cham ma ok dwa tich mang'eny. Bende ok odwa pesa mang'eny. To yuto ne to ber. Sama wan e skul iwinjo kichako ni good morning teacher, good morning sir. Mano nyiso ni kawuono wantiere e skul. E skul ma wantiere kawuono en Boma International Hospitality College, kuma wapuonjre weche mag kahawa. Kahawa ni igole puodho, ikele e machine ma bende itwoye, kaitirege, titime ang'o gini, magiko mare koro iloso nigo kahawa ma imadhe ot kata hotel samora mora midhiye. Kendo koro gintiere kido mopogore, ntiere moro miboneno maralum, obiro ma kose twoye to bedo marabuor. Gikone koro irege mobed mano minyiewo godo, makata kinyiewo tiloso ni godo, mano makoro oserega makare. Koro machiegni e klas kawuono wantiere koda japuonjwa madwaro puonjowa kaka iloso kahawa. Machiegni kabisa oyawre. Inyalo mana ulri ne kawuono janeno ne jopuonjre duto te ni in ng'a ijakanye. Kamano, an iluonga ni Wycliffe Adera Biga, aja Ugenya Masiro Kathieno, Siaya County, to Nairobi kae atiyo go school miluongo ni Boma International College, mapuonjo wach tedo gi, lakini anto apuonjo koro wach beverages, to achung' ni tij loso kahawa, mapuonjo jopuonjre na kaka kahawa no igole e puodho ko japur oselose maber, wan mwabiro kaka to timo roasting. Ai students ki ka wasepuonjo gi to wakawo gi watero gi gitimo internship kwa yotende kod restaurants mopogore opogore. Ero kama na inya.
wase e puodho useyudo kahawa maru kuom japur mosetwo kendo kele mane kahawa ma untiere godo. Yes, mae kahawa ma wan godo. Ma koro waluongo ni green coffee. Koro green coffee ni wadwaro ni mondo watimne roasting. Mondo we bring out the aromas ma sama imadho kahawa cha. Ogol suya mar kahawa. Ogol suya mamit mar kahawa. Koro kae ma all that chemistry mondo loke mondo ogol suya no timore. Koro ma machine matuoyo kahawa. Koro ma machine matuoyo kahawa. Koro kahawa no bo kao stages adek. Ma stage mokwongo odhi timo gimiluongo ni drying. Wawachi farm kachanden kahawa mapoko tuon kodo people di around 12%. Sama wasekele kae koro kahawa ni kwa kete kae temperature ni malo kae wadhi tuoyo kahawa no. Kawa se tuoye, then baadaye koro ya kahawa no chako tan color. Ibone no kobiro yellow. Tae koro ya ka ichako winjo aromas ka angesu ya chandeka koko chako. Manuel lungo mileage stage. Koro kwa wasika the mileage stage or the yellowing stage, to wadonjo gimiluongo development stage. Nikech koro kwa chopo development stage koro kanyema kaka ng'at ma madho kahawa cha dware. Ndiye ng'adwaro kahawa no